Yes. Ma governor ema decide contractor gi suppliers bichulo. Signature neto kibineno kamoro. Yes. Then committee ne moro. Moro adogo juma ka juma. Muchuogo. Maene moko ni VOJ ni to chul. Ugweno ni to pod bro rito dhoge ng'eny ahinya. Ken ni minus. Je bonyo ni to kone uru ni document ne ni ok ber ahinya. Otime in person every week. Obed ni en county ne, obed ni en Nairobi ka, obed no dhi oko, en gi meeting gi jogo. En emo decide. Koro mago joge mino kasoro osemino badgi. Koro mago joge motiyo godo. Koro nyisi kata mana authorization mar IFMIS. Governor onge duol. En CEC Finance. But en emo decide. Ma ke chulo mano ko approve. Mna case. Idhi mna dala. Koro mano titerie si bedo department ma children. Koro mano nyisi ni keto jogi tesre. Kiweye kata no wuon. Kitero joge gi ng'wech motegno kaka chik dwaro. To kata en samoro nyalo biro gaye mowacho ni kacha chaka kadhi echa speed chani mabor. Amo nyalo chopo kama koro kata mana joge gi temo ni mondo ti kode. To koro tek nikech gin mathoth ne giduogo yudore kamarach. Nyalo paro kata mana sirikal mokalo. Mag governors thoth gido ka samoro chief officer mathoth no dugo tue moko no mamwandu gi ope to ido ka governors mathoth to bendo tika gin mana oko moko dugo tinde gin mana senators moko tinde dugo tayo mana cheno pogore mag sirikal gin ng'ama no dugo luo gi onge. Koro in samo meeting mar bedo jatend migawo, meeting mar bedo jatelo maduong' e migawo kata chief officer to ng'eni intiere koda pek gi ting maduong' ahinya mantiere wi manyaka tineni ketie tim. To kiweyo koda ka chenro mag keto e tim chike ma tayo chenro mag county. Bende nyaka wayiere gimoro achiel ni en kinde manyaka to siasa ma igoyo ma kochak goye sani tigoye ma bang' yiero pod igoya ma en na siasa ma nyaka oko be mano osebedo ka ketho no ahinya nikech yudo ka samoro governor ka ang' odonjo to namba achiel en go siasa mar od bura mar ni speaker mare dhi bedo ng'a to jatend kweth mathoth dhi bedo ng'a. Koro yudo ka en siasa moene goya ma en oringa nyaka oko. Dongo do ben en siasa moheo governor nikech kata mana duond buche mag siasa mamoko bedo gi ting mapek. Mago tedo mar walo ne nyakiti gi ng'ane. Mago te bende chakore kanyo. Kata mana jotend migepe gi nitiere moko ma samoro duond bura mantiere kod mbii alwora no. Pod biro ng'isi ni koro jotend migawo mar omenda ket ng'ane. Koro apani magi gin gik ma osebedo komako governors mafuanda bende. Koro siasa ma asasa ma sama yudo ka odhi onyorore ma koro gikone kor telo gi atache onge. Nikech kaka ne ji odonjo mochamo mado chieng'no kinyne en siasa momoki. Erokamano. Ma wadwa golie telo, gola e telo, amiyo ng'ane, amiyo gima kama. Koro aparo ni gin gik ma samoro osehinyo loch gwenge. Made bed ni wanyalo bedo gi roch moro mar kata lony moro mar kaka watayo chenro mago mag telo. To wanyalo bedo ni e higni kata mana 4 en tich makaromo higa mar 5 makoro kata ka ji chako moko siasa ka ji dhi to wabedo ni nitiere tich moseti ma thuolo mane nitiere mar siasa koro donjo mana higa mogik makoro ji time siasa cha. Apani mano kuonde ma yudo ka loch gwenge gi tiye kata minyo kara je ichura nyisi mar piny Amerika cha. Iyudo ka nitiere thuolo mar higni moko adek mana moko motegno ma en na tich madhi mbele. Ma ka koro chopo higa mar siasa cha to koro no bedo higa mar siasa. Ma koro ka en siasa mar odiochieng' mokwongo nyaka odiochieng' mogik to giko ne yudo ka gik moko kethore mathoth.